Wadhi e kaonti ma Migori kama jokanyo jiwo twak ewi yore mag kedo kod nyange mag nyiri. Kenya ok ne ochopo kare lek mar tieko midhierono higa mokalo kaka nochan, omiyo jokanyo sani koro nono okenge manyalo konyo nyithindo ma nyiri ma pod ni kama rach kaluwore kod nyange. George Juma miyowa ler kowuok e kaonti ma Migori. George Juma, inyalo nyisowa achiel kachiel ni to chenro ma kamano ochopo kanye, to jokanyo manie sekta mar reso nyithindo ma nyiri wacho ang'o ewi tim ma bende pod dhi nyime ni? Erokamano Milton, awinji makare ka bende sama wuoyi ni wantie gweng'o mag Geto Ng'anya e ward no mar Masaba e sub-county no ma Kuria West. Kabende kinyalo ng'iyo toka kanyo nitie romo bende nyaka sani koro dhi nyime. E romo no bende obako ruokno mar Micontrap Kenya. E romo no bende osebedo e okang' manyime kod kedo kod wechego mag nyango mathindo go manyiri. E gweng'o ma Kuria kaachiel kod oko mar gweng'o ma Kuria. Kabende chieng' ma koro nitie romo bende koro bagi mar wuoyo kod rawere to ahinya mago manyiri. E yore minya geng' go nyango mag nyithindo go manyiri. Wang'e ni kaunti ma Migori achiel kuom counties go mag 22 ma bende koro pod rawere mathoth to anyogego mag Kuria koro pod itere wechego mag nyango. Kata bed ni okenge osego mathoth, nyaka sani koro pod yangore ni wechego mag nyango koro pod dhi nyime e gwenge mopogore opogore to anyogego mag Kuria. Ka bende miyo ruok machal koda mae koro biro chon mar chako ni gikuo gi kedo kod wechegi mag nyango. Mol to dwe mar 12 mar higa ka higa mathindo ma nyiri osebed ka itero nyango. Wanya paro ka higa mokalo malo nyithindo ma nyiri malo 600 ne oringo kuonde mane gidake ka ni dwane mondo tergi nyango. Ka bende nitie ji mathoth ma bende ne omaki ka ni itidogi kod wechego mag nyango mathindo go manyiri to nyegego mag Kuria. Adwane mondo koro imiya thuolo mondo koro atwa kod achiel kuom jokanyogo mag Micontrap mar ng'iyo ni to nyaka sama wuoyni wasego okang' machal nade, to ang'o momiyo pok watieko wechego mag nyango. Kaka nwaneno ka jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne osingo ni higa mokalo higa mar 2022 nonego bed ni watieko wechego mag nyango e piny Kenya. Erokamano. Koro adwani chori machiegni, adwani chaknwa kiyangoruna gi nyingi to ikonwa ni to nwageno ni higa mokalo nwatieko wechego mag nyango kaka ne olandi kod piny owacho ma Kenya. Ang'o mipok wagika? Nyinga Benta Diambo Mbwayo, and donor representative from Norway. Nyangu wago lweny, nyangu en lweny nowach norumo last year, to wan joma goye ka wasegoye ma higa mar 13 to ok noneno konyalo rumo higa 2022. So pod wagoye ok oyot, en social control, to tieko social control take time, kech no bedo build for many years, ok no chake san minyalo tieke ki san. Koro en lweny to sani bende koro dhi underground. Samoro jo Kuria nitie Kuria Tanzania gi Kuria Kenya. The cross border issue maonge ngamalugo ma take relatives from that side, relatives from this side. Circumstances now taking border at night. It's still underground, so podo okobirumo podigoe. Usebede gwenge ma Kuria higni mar 12 ka ukedo kod nyango. Ang'o momiyo okang' mwasego machalo nade, ang'o mosemono watieko gini to wasego okang' machalo nade? Bwaneno kurumo machiegni. Wasego okang' mang'eny, lakini rumo machiegni okane kata jatelo mokalo nowacho kamano nikech gino ok bede ground, wane mane ground. It needs a lot of dialogue with the community ma elders, jodong gwengi gi mon mang'eto gi. Ok birumo community nyaka duok gimoro. Koro gima ginyalo timo onge, koro gin gigigo nyaka gidhigo mana nyime, lakini pogruok to nitie to rume to kane kobrumo mapiyo. Ang'o mwatimo mopogore gi mwasetimo kinde mokalo? Samoro wasudo kwa puonjo ji to pod gini nitie. Ang'o mwatimo mopogore ma ineno kaka riwruok nyalo konyowa tieko nyange? Mwatimo mopogore kaka wabiro ni maber. Iwuoyo kodgi tiwinjo pachgi to gineno gimomiyo ok timre kamane, manyisi ni ema wawache ni jo ng'eto gi chuo dwa we mon pod dwa dhi nyime ket giyudo income. To mar ariyo, wan kaka wan donor representative ka joma timo gimiyogi support from outside. To sirikal ma kabe nyalo biro ng'iyo ni to ang'o ma pod tek wakonyu kanye. Koro wadwaro kony be ma sirikal donor kendo ok bitieke kech ma piny jomoko gin gihero nyithindo to gidwaro nyithindo go dhi school. To sirikal bende kwa mwakao ni tin kaka Micontrap ok wanyal bi a whole community, wamiwa mana maybe provinces matin kama. To modong ok wanyal, to sirikal be ko winjo local administration nyaka bende biro moko to usechopo kanye. Tang'o monengo watim ang'o mako udwaro transport yore bende richo. To biro en gima tek duoko to ni pod dwaro holistic approach. Ok obibedo machiegni. Wacho tek gimomiyo nikech en social control to en culture mano chak chon.
ma jomoko no ni ng'ado to no ng'ado ni golo leke gi to tindo weya achiel ma potimo to mayo chake higni 12 pod wan ka ndiyo odok piny lakini ok onyal rumo sani man ta wacho ni sirikal bende nena man dona ga magimiyo gino gimiyo mana security gi platform to gimbe gi nyaka gi ka community ni mondo ng'inta ng'omiyo community ko dhi nyime gi social control ang'o mondo ang'o tim ne gi madona kelo gini to ang'o ma dono rem gichopo kanye yede ka modong to wabede wadhi te mesa mondo wawuo gi sirikal as dona representative to wan wachopo ka to wan wasetimo higni mang'eny to kae mwamuk to dang'o konywa nade mondo dhi piyo kete gimbe gin gi idea gima timore ka matimore loko ok timore ka koro gin mag nyime dona representative ni kaka uluwe ni maybe ok ber time uru kama kech gin jopiny ni kitime kam to burumo piyo kwatie kontere chike mwan go mang'eny anti FGM gi mathoth ma okikiti kedo kod nyango ni ang'o miyo chike gi bosi ket gi e tim kusang'o momiyo pod waneno gi to chike nitie ma wacho ni gigo nego time pacho chike to nitie to chike go ng'ere mag joma loso chike go kech ka gikawo loso chike to gikele community giket pesa piny midhi puonjgo jogo ni chike nitie ma kitimo ngo timaki oritwe kama sama wabiro kama e kombo kawo chike to wapuonjogi to sirikal ok nyal loso chik to koket funds aside mobo puonjogo ji chike koro chike go kong'ere wan mopuonjo these non profit organizations ema kawo brochures magi to puonjogo to sirikal ing'e ni kiloso chik to dhi puonjo joga chik joma puonjo gi ka sirikal local administration gin gibiro gi chigo as a weapon to arrest to mano the community react mano give a look their culture it is like psychological repercussions koro kapani ka chik no giketo pesa mag puonjo go ji chik to nitie jomong'e chik to ma jomosomo to joma puonjo gi gin ok ne gisomo nikech no ng'adgi masomo ne on koro ok puonji mokwongo ere ka gibiro ng'e ni chike nitie ginge ma sama polis obiro no kende erokamano kinyalo winjo mano kilero tendo weche mag nyango ka bendi winjo ka otemo mulo ne piny owacho osebiro ka wacho koni gi koni kuom hige ka higa ne gikedo kod nyango kata kamano giwacho ni en gino miwacho awacha to onge okang' malong'o moseketi kaka yorego ma keto omenda ma inyalo tigo e kedo kod wechegi mag nyango ka bende giwacho ni kata chike nitie mabeyo to chikegi ok ketgi e tim kata thoth oganda wuok e gwenge ma Kuria ng'enge onge ne chikegi kiwuoyo chik kaka mano mar anti FGM Act ong'iso nang'o to japiny onego tim ang'o to okang' mane monego kawnegi bende giwacho ni gima koro giketo okang' mar maduong' e wechego mag puonjo rawe kaachiel kod oganda mar kono gi rach mar wechego mag nyango kabini gino ne mae koro biro konyo e tieko nyango mag wach to gin tieko adi nok nyal rumo e kinde machiegni to biro rumo mana kopuonjo oganda e yono man kare. Ne nyajo Juma kowuok e kaonti ma Migori kuom ler ma kamano nyakwa Ramogi mago